wasi idhi Migori, iduogo Kisumu, idhi Bondo, idhi Siaya, nitie kamoro amora midhiye. Yes. Wamor kodi okinyi makawuono. Chori would Migui. Okay. Okede kanyo gin kodambo. Yes. Dambo International Odundo Mwalimu. Gikoni RLV. Ai moto kama pashi. Okay. Now, Sema Murukai, you guys are marvelous this morning. You are making my morning. Apparently, pero kwa appreciate. Kama umwanya kitu kani rongo. Asante sana. Jofi wodo rongo kani Rodi wodo rongo kona no wija mabaya sana ukinyi makawuono nini. And Murukete duonjo kina. Basante sana usiepa. Chuni. Makoro gimore yo chuno ni nyakitimo. Magi michuno ni nyakitimo. Bwana nitie jok moko. Ang'isi ni nitie rieko minyuolo go ng'ato. To gi rieko ma ng'ato yude buk. Osiepa cha ng'ata nigi wisdom. Kona okalo karubu. Okalo karubu. To neno kako. Send board mono mondiki. Maybe this plot is for sale. For sale. Contact passion. 0783 99 70 21. Koro wacho ni ago namba ni. Kogo namba. Chige mwinjo kowuoyo. Ong'ado. Koro mama ni gocho ma oro ne message. Ya lo nitie. Kedwaro lo nitie. Daki Maximo wawuo. Koro en be ng'eni otiyo gi wiye. Oketo osiepne moro. Ema koro gocho ne mama cha. Ni dwaro lo. Gochne. Koro gol tumno sa pimo ni mbaka. Ng'eni mbaka mine pimo ni. Ji mang'eny osegombo nago ne mbaka ni pok agonegi. Koro koro osiepne cha ema gocho ne mama ni mondo mama ni oteri ang'o? Oteri ne lo. Mama nyingine nego watne moro ka. Ing'eni mama nego watne moro ka. Nade? Adongo koro chwere ni en gi liel. Odhi e mishoni. Okoro chwere ni en gi liel. Odhi e mishoni. Odhi gi liel migolo. Igolo liel geni. Chwere be koni to nena ng'oni ni ganwano kasinda. Kasinda. Onego ng'ato ka. E wach lo. Ino king'e. Ni to koro kasindi no. Wanyalo bire dia. Ni we atel. Ami program kik be nyotha ucha pani nyalo ike piyo. Be okocho no nyalo. Ng'en sani COVID nitie. Sani COVID nitie okocho no nyalo bira ahinya. Koro yavan. Osiepa cha tudore go osiepne cha. Koro giwacho ni gidhi rado Rodi. Sheldon Villa. Gidhi e puodho. Koro gikuong gidhi e puodho. Ok pok gidhi girado gine. Sheldon Villa. Pok gidhi girado. Jaduong' otelo e puodho. Wuon ka. Chwore. Otelo e puodho. Koro ka gidonjo ng'acha gi gari. Molor cha. Jaduong' apeya. Openjo mana ni min Christine tent wa ere wan. Wabele tent mane. Wabele tent mane. Min Christine. Tent mane ojere. Maeri liel man wabide. Ilemo ne maiti kanye. Sanduku ere ka. Otelo. Puodho. Otele puodho. Orite. Oyweyo. Gacha be update. Wasego. Isrejaku. Ibidoje broking malo marriage be kori block. Ibroke marriage wa. Wono nano. Agoma mon poko.